amanyonyako Elisha penye itiach penjo wachnino Elisha penye itiach penjo wachnino Yeso penye wododongo penjo nyako Jerry penye Yudore Radio Ramogi Radio number 1 mano bende makelo wa sabiri wange marudi chi Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Weche manyien kokelnegi Farmers Choice. Duol matayo tije mag obila e pachoka ogolo chik matayo weche mag wuoth mag nyamburko odiochieng' ma kawuono ka ochomo lap tuke ma Kasarani motelo ne tugo mar CHAN ma idhi bago odhiambo ma kawuono. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen seyo mokalo jotend duond bura mar DCP kuom nere mchiwo lipot ne apisa mag obila e wi chenro manyotimore nyoro kinde nyasi mar duogo e pacho mar mana en jalup jatend piny kinde mokalo chien Rigathi Gachagua. Ka duol machune kedo kod weche mag mibadhi EACC bende osechwalo nyinge mag gavanas adek mapod ni apisi gi gavana achiel manosewe tich ne apis jamin buche ka itudogi kod weche mag mibadhi mar yako mwandu mag jopiny. Weche manyien gi Vincent Otieno. Amosi ni misawa kamora mora maintie kenda ruaki ni machiegni. Duol matayo tije mag obila e pachoka ogolo chik matayo weche mag wuoth mag nyamburko odiochieng' ma kawuono ka ochomo lap ma Kasarani motelo ne tugo mar CHAN ma bende idhi bagi e alabno odhiambo ma kawuono e kind tim mar Harambee Stars kod Madagascar. Twak ma bende ne ochiw gi duolno ne oyango moko kuom peini ma bende olor kuom kinde machuok kanyakla kod kaka nyamburko moko koro biro baro ka donjo Kasarani mondo mi koro konye geng'o wach mag dhungruok mag nyamburko ma bende nyalo bedo e alwora makono. Weg nyamburko mawuok e boma ma Nairobi onyisi mondo mi koro obioti kod apaya ma Kiambu pono ni gidwar dhi e gwenge mag Thika kata Ruiru. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oseyo mokalo jatend duond bura mar DCP kuom nere mchiwo ne apisa mag obila lipot koluwore kod chenro manyotimore nyore kinde nyasi mar duogo pacho mar mana en jalup jatend piny kinde mokalo chien Rigathi Gachagua. Kipchumba ne okwedo mokalo tulo bende nyonenore odiochieng' manyoro kama bende kweth mag jonjore ma iwacho ni nyo kodi nyo sando jo Kenya kanyakla kod jofwambo wach manyokelo hinyruok marach mokalo mag jofwambo mathoth kaachiel kod kethruok mag nyamburko ma nyochiel kod kite. Murkomen wacho ni sirikal ne osekwayo duond bura mar DCP ma otelnegi Rigathi Gachagua mondo mi koro ne nyis apisa mag arita mokwongo motelo ne duogo e pacho mar Gachagua kowuok e piny mar Amerika. Kata kamano ne gidagi timo mano ka koro tulo manyotimore odiochieng' manyoro e kinde duogo e pacho mar Gachagua sani koro itimo nonro matut e wiye kae bang'e biro kawo okang' mager mar chik ma en koluwore kod jatend migao mar weche mag arita Kipchumba Murkomen. Weche moko nyakwaromogi ni duol ma ochung'ne kedo kod weche mag mibadhi e pachoka EACC bende osechwalo nyinge mag gavanas adek mapod ni apisi sani kaachiel kod nying gavana achiel mane osewuok e tich ka bende nyinge go oter ne apisi mag jamin buche mag oganda ka itudogi kod weche mag mibadhi kaachiel kod yako mwandu mag jopiny. Kata kamano duolno bende koro wacho ni gichiegni tieko nonro kotenore kod bura e weche mag mibadhi mamieno gavanas abich ka bende gavanas abich go iwacho ni pod gitiyo kama moko 11 to ne osewe tich. Kata kamano director mar duolno mano Abdi Mohamud owacho ni nonro ewi jood bura ma bende chiegni mibadhi mieno nyaka gisani pok gichako timo. Kata kamano singo ni bang' ka gisetieko timo nonro masani koro itimo ewi gavanas ma chiegni mibadhi mieno to gibiro donjo tir nyaka od bura mamalo kama koro gibiro kolo oko jood bura ma chin mibadhi osemieno. Ma biro bang' bedo ni jatend piny Kenya William Ruto bende ne osoko wang' jood bura ka otudogi kod weche mag mibadhi kama Ruto wuon ne owacho ni moko kuom jokanyo mag od bura mamalo osebedo ka koro ketho kata mieno nying od burano gi weche mag chilo motenore kod weche mag mibadhi. As you are aware, I'm in office for about 8 months. The Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves
2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations. Kata kamano, duol no bende koro wacho ni apisa madito e sirikal lipot yango ni gisebedo ka koro gisiro Governors Bathurka ma bende koro tudo kod weche mag mibadhi ka lipot yango ni Governors abichgo bende koro itimonegi nonro kotenore kod weche mag mibadhi. In addition, the Commission is at advanced stage of investigating the following. 1. 5 sitting governors. 2. 11 former governors. These investigations relate to allegations of embezzlement of public funds, conflict of interest, money laundering, and possession of unexplained assets. The investigations on the members of the parliament that I've mentioned to do with constituency development fund projects. Komachielo Nyakwaramogi en ni machon ne gin jokaombe mag alliances kata councillors e county ma Kisumu kwedo mokalo paro mabende ne olieki jatend migao moro weche mag omenda pacho ka John Mbadi mabende ne wacho mondo mikoro chulgi omenda maromo Sh2,000 dwe ka dwe kokalo bwo chenro mar Inua Jamii. Kane otelo kod councillor machon mar Elewes Ward e county ma Kisumu Isaiah Onyango bende ne owacho ni paro mar miyogi omenda no en tugo mokalo ma ok ginyal yie kata matin. Ne onyiso jatend migao no mondo mikao yito chako ng'iane kendo gima kamano kaponi chik otame to ber mondo mi odogi od bura mondo mikoro tim lokruok ne pend chik makoro siro dwach jokombe machon mag alliansigo ka owacho ni kindegi ne gitiyo matek ne piny Kenya ma nyaka koro gin bende dewgi kendo chulgi